Sirikand kaunti ma Kilifi okwayo jodak mag kaunti no mondo owuog oko kar rombgi ne pim ma mulo weche mag tuoche mag nyarogno e kaunti no ma gibago maonge kod chudo. Chenro mar thieth michiwo maonge chudo riwo thieth mag tuoche mamoko kaka mag remo, mag wecho aroya, tuo mar sukari, tuo nyarogno e kind tuoche mamoko. Koloso gi jofwambo e kar od thieth ma Malindi e kinde nyasi mar odiechieng' tuo mar nyarogno e piny mangima, apisa mar thieth Nelima Waswa omedo ni nitiere dwaro mar puonjo kendo pimo oganda kotenore kod tuo mar nyarogno mondo ores ngima jopiny. Ningependa kuwaomba wakaazi wote wa Kilifi County na hasa maeneo ya Malindi Sub County, Magarini Sub County, Kilifi North Sub County na pia wale wote ambao wametembelea Malindi waje kwa huduma za bure ili tuweze kujua afya yetu ya figo. Mkuje mkuwe screened ndio tukijua mapema kwamba uko na shida ya figo ndio tiba itaanza. Katika services ambazo offer hiyo tarehe 12 ni utachunguzwa sukari, tutachunguza pressure pia ambao ni msukumo wa damu na pia utapimwa mkojo.